Nyakorongo jongo kiny majaber machakarwa kikendo ni machiegni. Chenro en mar poko pogore, chenro mabende biro ni chinti chang'wene TV mar Ramogi chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro makama hitayo kod an Sharon Ng'ao. Okinyi makawuono Nyakorongo Jwang', antiere e gweng' mong'ere kaka Gotakom. Gotakom nitiere Rarieda e kaunti ma Siaya. To kata mana kapok ayango ni pok mabende biro bedo kwatimo tise mana ng'eyo toka ineno kanyo jago kata mana wantiere kod wuone gi mine mabende loso par e gweng' makama. Wang'e ni par osebedi kitiyo godo e yore mopogore opogore. Par ni ninde chon, tinde bende pod ninde. Par itiyo godo e yore mopogore opogore. En mana sigana mabende wadwaro winjo ni par makama mar mondo mi ochop obed par okale okenge mage. Koro bed machiegni kende sud machiegni mondo iwinj twak marwa okinyi makawuono. Adhi loso gi Dani mabende en achiel kuom jogek mabende osebedo ka loso par e gwenge makamage. Antiere kod Danika achiel kuom jogek mabende loso par kae. Dani arwaki ni machiegni. Ma en chenro mar poko pogore Ramogi TV. Ne nyikwa Ramogi Jwang', nyingi ng'ate nyakure. Nyinga Mary Adek. Anyawo yoma kubongagra. Koro mato dalana. Makoro itedo got akom ka. Tedo got akom ka. Ting'eni pok mokelowa ka en par miloso. Tanno kidhi mbele bende gi loso par. Par ni tich na maloso. En ohanda maloso. Nichake karang'o? Achake chon higa 82 kaloso parani. Dibedi ni ng'ato nopuonji to koso? Nadonjo gweng' ka yudo ka mine madongo lose, koro mine madongo nopuonja. Koro nachako lose ka ng'ado toge i nam. Gigi gin togo to koro idhi ng'ade tipile to tuo. Titing'e tibiro kode. Koro ilose kisewiyo tol kama. Koro ipango gi to ae koro ilose. Koro mae kaka nachako. In puonja kama nitere yudo ka mine madongo nadhi mbele gi lose to in bende donje to osebedo kokonyi nyaka sani. Osebedo kokonya nyaka sani. To togo no nugolo e nam. Sani pod in iwuon pod idhi i nam golo togo go ma bende uloso godo par koso? Sani nam waka togo norumo. Koro togo ni nitie ming'ado utonga sakwa. To moko ting'ado seme kadinga. Koro wawaro. Waoro ja apiko to dhi waronwa to kelonwa. Kosewar kodgi to wachuo. Wadhi gi soko chiro. Wadhi e chichwa ni Kanaram. Koro wachungo kanyo. To nyaka sani kata ni wach nang'o kotenre koda nam nikech kaka isewacho ni togo norumo e nam. Dibed ni en kaluwore kaka ji osebedo ka loso godo mwandu emomiyo ni togo norumo e nam uma kae. Yamo ne biro to yienyo pi yienyo malo. Koro ngeri muko togo dok yo Nyakach. Koro ema notieko togo gi. Koro to pod walao ndach gi kopo en tich mane waseng'eyo mane watiyo. To nyaka sani to niwach ni kinde thuolo gi te madhe togo osebedo ka konyi nade? Togo ni okonya. Nikop togo ni kasedhi go e chiro to anyiewe. Koro kasenyiewe pesa nusne awe adoga werogo. To nusne akonyora go e oda. Nyalo ng'iewo go gik matindo tindo michamo. Kata buche mag grupgi antie. Koro togo ni e gima nyalo tiye ema tiyo. Emomiyo kata pod orumo e nam to chuno ni nyaka wahaw kumoaye. To komuhawe gi kata mana kumuwaro gi. Togo gi koro waro gi pesa di? Togo gi yande wawaro gi wich kotwe Sh400. To sani koro kaka apiko dhi ware koro bedo Sh600. Dok achiel manyalo chopere gi 3. Tachiedh nade moseneno e tich mutimogi nikech ang'e ni gin higni buora 40 ma osekalo. Achiedh nadi ma konitie koro kumiware togi tweye mathin to pesa mitiyo go ng'eny. Koro ma ka ichopo ni dhi kode chiro to pesa samoro ohala ok wuogi samoro nyinyi ema duogo. Nikech chiro be pesa koro tin. Koro ok nyal kaka koro par ni kago kata Sh500 to ng'ata nigi Sh300. Koro chuni ni ang' imiye
kata gi siling 450. Koro ng'ado pesa ni miwerogo, kop juok bi juogo, apiko boting'i kidhi Aram chiro. Koro chuno ni sida mwaneno, bei ni malo to gima koro idhi uso ni piny. Koro ema chando. Makoro nyiso ni udhi uyudo lal. Sani to wayudo lal. To kata kuyudo lal to koro pod uso. Ber wayudo matin. Wadhi go mbele nikop e tich mwang'eyo. To madhini chon kipimo gi sani par nojatiga godo ahinya. Tinde be pod itiyo kode. Ing'iswa kata mana kaka par itiyo godo. Par chon nitiyogo niko par ema nimoche. Kata kaka koro amo oganda no. Par ema nimoye bel. Kendo seche mag dwe ma koro dhi ne par ni market. To sani gima koro kethonwa market mar par en kapera. Joma ng'eny koro ng'iewo kapera. Koro kapera ema mar plastic mar jwala. Plastic go. Jomoko koro ng'iewo gi lakini par to nyaka ti atiya niko par. Joma ng'eny machon ohero moche par. Niko par kimoche to nego thuth. To kapera to wuondi ni chamo tuo to ang' bang'e to thuth pod ngima. Koro joma ng'eny ohero par. Par tiyo yore mang'eny. Par tiyo kata ka in gi welo. Ok inyal ng'iewo matres te. Koro par ema chuno ni nyaka ipedhni welo kata koro ikete matres. Par tiyo yore mang'eny. Yore mang'eny otiye. Kata mana ewi tado, aneno ka tinde kata kidonjo oda ka, waluongo ni sling board. Koro iyudo ka ng'awogi. Koro ka sama chieng' rieny, liet ok bi, liet ok bedi. Koro emomiyo otiye yore mang'eny. Kata kijende ohere ahinya sani. Madongo gi kijende ng'iewo loso go utegi maber. Ma kidhi to iyudo koketo malo, koro ot okwe. Emomiyo en tich mwatiyo. Makoro thothne ohala mar par ema dhi mbele e gweng' mag Otakom ka. Mine pod nikech in kanidonjo kana pod in miyo matin, niyudo ka mine madongo time. To sani makoro in miyo ma to lach ni hiki oniang'. Mine pod time. Mine mang'eny matindo gi to koro aneno ka weye. Niko gine ma yande ging'adonwa toge nam ka. To wawaro. To nyaka ne togo koro bed maonge koro iome mabor. Koro mine mang'eny moko loko nyanya, moko loko alot. Koro bedo ma watin joma koro lose. Tiparo ni mine matindo ok ohero tijni nang'o? Mar kata mana togo no samoro be kaka niwacho ni nam noserumo. Koso dibed ni emomiyo ni norumo koro nam machiegni. gihawe mabor. Koro ihawe mabor. Samoro ji dhi yo Kamito. Ing'e Kamito? Awinja. Koro bor mondo idhi ng'ade kuno miting'i bi. Bor. Koro mine mang'eny koro ok tiye. Koro mane machando. To un mukelogi ka, tiegruok bende gidwaro? Tiegruok be bedo. Gitiegore. Kopogore nikech ka aneno mana ka at least wan gi rawera madichuo to ok ane ka mine. Kata mama mochung' ni ong'eyo lose. Apuonye ong'eyo. Kata ng'adi ong'eyo. Lakini koro kaka market ne tin emomiyo mine matindo gi koro ok ohere ahinya. Ka gidhigo to samoro lewo. To koro miyi sida. Koro ok inyal here. In iwuon iuse dala ka koso iting'ogi iterogi e center Aram malo kucho? Nitie joma be nyalo kawe dala ka. To lakini ng'eny gi to watere e center Maram. Mabende nonyisa ni motelo nawinjo ni par dhi kwili e chiro. Chiro to dhi nikop nitie kata joma yo seme makelo par Aram kae. Koro owuotho. Aram ka kende kaming'iewe par. En chiro maduong' mar par. To koro wang'iyo watime kamano. Manyiso ni piem be ni malo? Piem luwore gi kaka ilose. Inyalo lose maber kaka onego ilose. Koro ng'ato be kobiro dong' maber ne moneno. Koro watemo. Mano e tich mwadhi go mbele. To piem ka ni malo to kaluwore kaka ilose, par iloso nang'o mar mondo mi obed motegno? Kaka ineno aride ni. Dong' neno kaka koro amedo ride kata kakade. Taride. Amedo lose kabisa mondo gichanre maka toli koro make obedo motegno. Kata kaka koro selos moko. To ma tol mo une moloso? Ma be uloso? Toli be. Toli waloso. Ma nini konga? En tuoro. Tuoro mar konga. Koro kiseyude. To en be koro ilose. Dong' ineno kako chalo. En be ka koro isekete. To koro iwiye awiya kamae.
Atielo. Oko il. Ili to koro en tichni. Kata ka ili donge en tichni. Midwa yute. Koro chuni ni kata o ili. Ithatho adech. Ili lakini be koro waseng'iyo kode. Useng'iyo godo. Koro kisewiye kama. Teka bedo tol kaka koro mitwang'e godo. Nikech nitiere kata nanyi koro mga jong' ma samoro kia kata kaka pare lose. Momiyo napenjo ni mar mondo mi los pare. Naneno kitiyo gi equipment gi gik moko ma nitiyo godo. Nitiere asere, inyalo bina nyiso nyakoro mga jwang' gik madwarore nikech togo to koro naneno ma nuchopogo. Nyisa ni nyakoro mga jwang'. To yien nugolo ka ni iluonge nang'o? Yien ni iluonge nasere. Koro en yien kata kaka osiri. Inyalo tong'i atong'a to koro ipaye apaya maber. Koro kisepaye maber, to opuodhore maler kamae. Koro en motucho kor gigi. Oko wiche gimoro amora, aneno ka poth. Opoth apotha kata be koro oseng'iyo. Oseng'iyo. Koro poth. Koro mano ichwoyo nang'o? Koro ichwoyo to? Koro mae, koro akade. Nikado, koro mano iluongo ni kado. Mano koro itwang'e miriwo go dhogegi. Koro iriwe. To koro koseriwe, koro mato nosetwang'o kae. Koro mato koro riwe. Koro koseriwe nitie kaka ibiro ng'ad wiyegi. Koro igure obedo marom. Koro mano timo motelo, ok en twang', en kado. Ma koro ikade. To mato koro itwang'o. Itwang'e. Kado koro emitieko godo kasto ing'olo modong'. Koro mato iluongo ni waya. Koro wayani en emikete tolni. Donge koro wayani en kaka sandan makuoyo iye kani. Kisechwo gini oromo kiasi to koro iketo wayani. Golo ni tolni. Koro nyaka tung' kendo ichak iduogo kama. Dong' en tich gi kaka iki oniang' madhe, onding'i ok rami, nikech aneno ka en tich bet. Donge iyudo ka joma tindo gikonya. Anyalo chako kama to koro gikonya. Koro gikonyi. Gikonya. Ma be ging'e ni ohanda ma koro ang'iyo. Koro gikonya. To odiochieng' achiel nyalo tweng'o paradi? Pare ni to odiochieng' achiel onego watwang' kata adek. Ma wachako okinyi. Koro ka pod wadhi mbele, donge koro wabiro chwo kata ariyo moko, nyalo bedo adek. To bende luwore gi size, nikech ka ng'iyo pere gi, gintiere koda sizes mopogore opogore. Nitiere macha mopogore. Nitie size kaka koro ma, kata ma. Koro nitie size moro waluongo ni tielo 7. Kaka koro ma. Kaka mane ng'eyane. Koro nitie tielo 8. Koro malach maduong'. Kaka bila miwacho ni keto ceiling board ka. Gin tielo 9. Koro bechgi hingore kaka girom. Kaka gidhino. Koro bechgi hingore. Koro chakre matin ni wacho ni en pesa adi? Matin ni to tinde anyalo go 300. Matin en 300. To maduong' mogik? 500. 500. Tema pod ng'ato dwaro ni mondo ng'adne to isebedo. Ng'adne koro nyalo miyi 400 kadok chien kae. To pogruok mane nikech ang'eyo bende nitiere asera. Iluongo miumo godo gwen kiluongo nang'o? Osera. Macha to osera to mata asere. Mato koro asere. Pogruok ne kanyo? Asere go osera. Koro ineno miumo godo gwen go. Koro pogruok mane nikech en togo. Kani macha naneno ka enena togoni. Koro ka en togoni en ichweye osera. To mati ichwe par. To toga achiel emi iloso go koda mach. Iloso gi godo. Naneno ka osera mano mar gwen. Ka ilose tintie kaka ipile. To una ma ok pil. Dong mane pogruok. Osera, kiloso osera tinyumo gi pi gibedo mayom. Koro ka gisebedo mayom to koro opile. Kaka togoni inyalo pil kata 2. Koro miyo osera tipilo. Koro dhi adhiya pis to mato wachwa kamae. Kope ni pange apanga kama. Ma in iwuon kata mana osera go pod inyalo mana loso? Wanyalo loso kupuonjwa joloka cha upuonjore osera. To wan wapuonjore par. Manyiso ni joloka cha loso osera, unu loso par, koro romo e chiro mara. To kuma waware togo gi gin be giwaro togo. Koro waromo gin gichungo osera, to wan to wachungo par. Koro ng'ato ka ng'ato ng'e gima oyute, gin be ging'e gima giyude osera, wan be wang'e gima wayude par.
To madhe di wach nang kutende kod tije lwedo ahinya ne mine matindo, mine madongo. Aneno ka in ikio niang to pod idhi mbele ok ibet abeta. Tij lwedo ni ober. Gimomiyo ober en tich ni wuon. Tich ni wuon no king'eye to ber onyalo konyi moloyo tich mar ng'ato. Donge koro an pod atiye. To dine be ni tich ng'ato donge di koro ayweya di koro katime. Koro miya wacho ni tich ni wuon ming'eyo ber. Koro pod adhi go mbele. Kata sebedo maduong' lakini pod adhi kode mbele. Tin bende setiego joma pogore. Nitie joma setiego maboseng'e tijni. Kata joga matindo kaka nyikwaya go museng'eyo aka kung'eyo. Kata chieng' moro dhi kamoto dhi kung'e tijni. Onyalo konyorego kata kodhi e piny moro moyudo kata ogo nitie. To wachni mogik debed ang'o ahinya kaluwore koda chenro mar pogore. Ng'eni chenro mar pogore en mar ji duto. Obed ni ng'ati ni ng'ado ng'ongo titimo tij lwedo jipo madijiw godo jonyuol oko kacha. Ahinya kaka in iwacho ni sani koro isebedo dani in gi nyikwayo to pod ipuonjo gi tich. Pod apuonjo gi tich adwa ni giti tijni kata ka koro aweye to ng'among'eye no nyalo medo konya kata an ka koro abedo piny. Chopo kama ok abi nyalo to koro joma sepuonjogo pod nyalo konyo, biro konya kodgi ka Nyasaye pok oluonga. To bende madhok in kendi, wang'eni untiere gi jowetegi mamoko ma untiere godo, gin to ne wach nang'o ewi? Jowetena gi atemo mana jiwogi ni mondo giti atiya tijni, en emober, en tich ni wuon. En tich ni wuon minyalo dhigo mbele. Uloso kodgi par e gweng' kae, mano Gotakom? Gotakom ka, waloso par kodgi. Nikech madhe namba tong' ton bed ni make wi an gi namba ni ka an gi simu ka we koro amigi namba ni kapo nono ni intiere Gotakom ka intiere Aram intiere kaunti ma Siaya duto te madhe winjo kanyo wacho noloso par sire uru nikech par winjo kanyo ni muche itimo godo gik mopogore. Namba madhe en 07 0344 96 95 07 03 44 96 95. Mano madhe encha wacho ni nyingi mahie mar opande chatana. Nyinga Mary Omolo Adek. Mary Omolo Adek. Mane namba madhe. Dong usir madhe nikech madhe betiyo matek e gweng' ka en kanyakla kod jowetene bende neno kanyo mantiere ng'iewa ka. Gitimo tich matek. To emomiyo ni bende nwawuok Nairobi mar mondo mi wan bende wabi anene gweng'. Wanena tich matimore gweng' mopogore ma bende intiere. Kapo nono ni samoro iseneno par tikia hakilose gin mara no kiny makawuono neno hakiloso par magi togo to togo wuok e nam nyakorom Gejwang'. Ina mar mondo make gi kanyo gin mara ni yudo puonj achiel ariyo adek e chenro mar okinyi makawuono. Pod wantiere gwenge makaluo nyakorom Gejwang'. Juma mabiro bende ketemo ne pok opogore chieng' tich ang'wen. Ing'e kit pok ma bende biro bedo kwa kiloni chenro mitayo kod an Sharon Ng'auri Masani.